audit, particularly from the Office of the Auditor General called Control of Budget. To penjo kaka machalo kamano, gin penjo ma siko wuok. Nikech sama koro itimo audit, tidwaro evidence. Mar, for example, kata mana procurement. Ting'eni jo committee ka, ema idwaro ni chiwo minutes, bill of quantities, kata evidence mag projects manotim. But reporde kisomo mag Control of Budget kata mag Auditor General, most NG-CDF projects onge gigi. To samoro kidhi matut, tiene geji gi jok ma ae ofise gi, tiwinjo ka discrimination and favoritism miwacho nwagi, weche mag wede gi, ema wuok. Ni nyaka mjumbe bed mondi gi jo committee, malos minutes, ni ekichiwo minutes. To samoro wabe wapenjire ni to kaka koro pesa kose ae board mamalo, to dhine constituency, ni constituency ni account margi. Angono momiyo receipt book onge, ni nyaka rit mjumbe, nyaka rit wat mjumbe moro, ni ema biro gi bugni, gi envelope. Gik ma nyalo bedo ni nyando, en gik ma ketho ber mar NG-CDF, particularly kisomo ripode mag Auditor General kod mag Control of Budget. Nikech the imagination en ni committee mi Yiero ni samoro en campaign manager mar mjumbe, ni kata en mana driver mane, samoro en driver mane riemo mjumbe kogo campaign. To magi gin gik mago chuny jopiny. Omiyo japiny dwaro ni mondo ng'e ni NG-CDF committee, project management committee mar constituency, bedo ga gazetted based on elections motime constituency ka. Masami timo yiero to giwuog oko mondo jogo madwa ni mondo yiergi, gigo campaign mondo ketgi e committee. To mani ng'eni wacho gani olere book kako ndike, but vitu kwa ground to pogre. Nikech nitiere nyaka constituencies bende ma wajumbe gi osechungo yiero go. Nikoro to yiero ni ng'eno ripo bed ni bedo supervised gi board mamalo. Nikech wan gi constituency project management board ka e constituency level, to wan gi nyaka gi NG-CDF board mamalo. Hapa ni chairman sani en Kisumu moro, one of the former MPs. To king'iyo kaka structure mar engagement mar board at the committee at the constituency level, power no chalo kagima confusion. Nitangono momiyo e committee marwani to jogi gin osiepe mjumbe, kata gin wede mjumbe, kata jogo matiyo office mar constituency kama wacho weche mag hall ka. Nikech in almost all these constituencies, committee go nigo office gi e hall kanyo. Angono momiyo jogo magin wede kata osiepe mjumbe ema ng'enyne ineno at the level mar weche mag NG-CDF. Omiyo en gima timre, but ber ka japiny ng'eyo ni every 5 years, kech magi are gazetted public servants, titimo yiero mar NG-CDF. Koro to support this process, gibede ginyalo ndiko petition. Kanitiere gigo magineno maricho, to gindik petition kaka ne gisalimia wajumbe gi. Ginyalo oro gigo e WhatsApp magi mar mondo gibende gine. But remember ni a national level, the board beneni gi grievance redress mechanism. Gimatimre nyando marach, jon nyando kik imagine ni national board mar NG-CDF ok nyal ng'eyo. Gin gi mechanism magi nyalo konyo godo weche machando chuny jopiny, ma samoro mjumbe gilange kata jo committee kande odagi winjo, kendo ok gineka samoro nitiere jingo kata teko mimiyo japiny